paro. Erokamano. Yes. Be nyaka kawuono wang'eyo chandruok ma Gen Zs midhiero ma gineno. Do you understand their problems really? I can say yes and no. Yes, because ni magi nyithindo, remember ni joma onyuologi ema ne bende ojiwogi. Okay. Nikech jogi ema winjo pek mar gineni, to nyithindo gi nobedo piny kawacho ni minwa gi wuonwa waneno chandruok ma udhi through. So ok wabibedo ka mondo wariti mondo gine. Koro wawuog oko mondo wadhi watim gima un wuon ok unya timo rudade. Ok unya timo. Aparo ni a huge part of it nen because ni gineno thagruok mobiro gi ngima matek. Okay. Ngima matek ni tich onge. Opportunities gineno ka onge. Ne gineno ni maybe serikal obedo gi misguided priorities. Ne nitiere gimoro ma gineno ni there's a lot of wastage gi opulence ma ki compare gi dhano mathagore cha. To gineno ni serikal otimore nade obayo. Okay. So there was a governance question governance question, and it means ni kare nyathi ma Gen Z ni en ng'ama kare inyalo we ni ene TikTok ni gin joma gine social media joma halo magina ka to kare the issues ma watimo and politics gi understand in a level gi yo mopogore kodwa. Iwinja magi biro ma nyathini sani koro miyo gimoro miluongo ni finance bill ni en gima ne ji kia budget gi process mitimo ni nen gima ji onge to sani ng'ata odhi mong'eyo ni iga ka iga nitiere gimoro miloso ni chik magini ida nyalo konyi kata nyalo inyi ti nyalo ng'iye close by close magidhi masani koro ji wacho niya kwa dhi waloso chike okene na moro migo kama dwago ng'ani aicha joko miyo sani koro kibiro in kaka mbunge nyaki bi kacha kilidho king'iyo ni giri adwa kale to implication mare en ang'o. Implication mare en ang'o ke jogi gi mobilize ma wabunge gi sani gine gibiro gi gimoro miwacho ni gidwa occupy nyaka utewa. Iwuok titero nyithini sikul tikani nyathini ni kare jogi noseng'eyo nyaka nying nyathini no luoch nyathini somo kama iwacho gimoro ji odhi elo ni history ni modhi owacho mjumbe moro nyicho wach ka ong'eyo nyaka gope gi kuonde mosechode gi jomo osewuondo gi jomo osetimo godo black odhi ong'aw ne moket ne social media. Nyathi miluongo ni Gen Z ni en nyathi matek savi ten ng'ama tiyo gi gimoro miluongo ni artificial intelligence. Inyalo loki AI magi miwacho kane odhi okete modhi ong'awe motime gimoro kama odhi owache mopogore AI. So nyathi ma Gen Z ni en nyathi ma is at a different level. Okay. At a different level, and which is why aparo ni Jakom is perfectly in his stride kowacho ni let us have an intergenerational talks mundo understand this Gen Z but at the same time mundo Gen Z ni understand mia mundo bet kata kama koro nyalo go embaka muwache gik muwacho gi freedom. We must have a country. Okay. Nyako bed gi yes we must have a country. Munyalo wache gigi gi freedom gi kaka uwache no makoro wanyalo wacho ni ero koro